privileges. Okay. Yes. Erokamano. Ye kanyo be nyocha in gi paro moro mar biro kwayo national committee ma ine mar national administration gi security ni mondo chief bendo be trained. Yes. Nikech ang'o to chief gen jomolony dong gidhi Kenya School of Government kitimi induction. Chon chief kano ndeke titere training. Yes. Sani igni mang'eny chiefe ok tere training. Kose ndiki timi senior chief moro kanyo ma be noko bedo trained ema timo ni induction. To nitiere basic mar administrator, ng'eni background in administration. Yes. Public administration. Yes. Nitiere basics ma ng'ato nego ng'i. Nitiere sheria ma chief onego luw. Nitiere sheria ma chief ema implement. Katiba meneno constitution. Yes. Chief ema timre nade ema implemente. To koro koko take through iyudo ka chief ne en japuonj. Or chief bang timo class 12 onge course machielo machako timo nade ochako dhi. To koro idwa expect ni en ema en judge. Chief bedo judge, gibedo counselors, gibedo lawyers, gin gimoro amora. Chief en gimoro amora e gweng'. Yes. Ng'ato gore gi chiege tirne. In that need counseling. Yes. Udoro ng'ama nigi lony manyalo counsel jogi. Manyalo counsel jogi. Jilaro lo. Dongi. Arbitrator. Yes. Kano kibedo train about arbitration. Wang ni bedo chief maber nang. Tech. Chief bedo judge. Okay, tongani watch mari. Then koro make a decision ni anto koro amua kaka chief ni kama. Mano dwaro litigation. Dongi. Obede gi knowledge moro. Koro emomiyo na wawacho niya gini choncha chife gi netin. To sani chife gi ng'eny. I had pinyo the devolved way. Gini koro kocho ni jogi te ubi Kenya School of Government. Wanyalo kao catch time constraint gi resources. Inyalo kao Migori Teachers Training College. Tika uchifu ma Migori. Dongi. Tika o lecturers mwa Kenya School of Government. To gibedo kanyo ni kata weekend ka weekend. Gidhiga to gitrain chief wagi. Mondo mi services magi offer ne the public ko be service motimore nade mowinjore. Gini bro konyo gik mokare. Achiel serikali bro tiyo gi pesa matin mar train chief gi. To mar ariyo japiny bro yudo huduma maber mowinjore kuom ng'ama otimore nade ng'ama owinjore. Mane omiyo ne we agreed ne wan gi consensus gi the PS mapani modalities.